Riwruok mar jotije sirkal obuogo lato ng'anyo margi juma manyien kopo ni onge okang' ma sirkal biro kawo mar medogi osara kod ndiko jok mosebedo katiyo ne sirkal kaka jolwedo. Jagoro mar riwruogno Tom Odegi kaloso kod ute fwambo e boma ma Nairobi okoni ogirimiti mano osechopie kod sirkal ogo sirkal ratege kendo nyaka koro gilure kod dwaro mar ogirimiti ma kamano. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler. Sirikal kuome nyalo biro mokerot kendo yudore madiny ponono jotije mag sirikal obiro jwango tije kendo bago ng'anyo mapek ka masira pachoka mar sundo sirikal mondo medgi osara kendo chulogi dweche magipiro piny owacho. Wawinjore ni ka pesa no kodonjo e slip mar jatich sirikal e dwe mar 9 to wabiro kawo ndalo 7 kende to wabiro gomo ma wabiro kwayo jotich sirikal te ni kawo luongo gomo mabiro chakore e ndalo 7 wuok e rumbu dwe gi ikre motegno nikech onge kaka wanyalo weyo pesa monego bed ni chulwa mondo chulwa. Kuloso kod ute fwambo, jagoro maduong' mar riwruok mag jotije sirikal Tom Odegi okone jotije sirikal mondo oikre ne chal mapek mabiro kwako apise mag sirikal ni mar jotije dhi thiro kendo ng'wel ne tich to kendo onge jok mabiro mbesore mar kawo thuolo mag jogo mang'anyo. Koro jatich sirikal moro amora manitie obed gi ikruok ni e rumbu dweni ok obi bedo tich mayot kuonde ma wantie nikech nyaka wamany pesa wagi yore te mwane ni jotich ochul pesa monego chulgi. Olero ni jotije sirikal ne ochopo ogirimiti kod piny owacho mondo ochulgi osara mopogi nyadiriyo kendo mano ne biro bero ngima mag jotije mag sirikal. Kata kamano mano ne olwar e lwanda. Kane wabedo piny sirikal ne wawinjore ni jotich sirikal idhi chul msara mopog diriyo. Mono pog mokwongo no chuli ga mokalo, mopog mar ariyo no nego bed ni chulo dwe mar 7 makoro wane dwe mar 9. Nekech pok omiwa pesa no ne waluongo jotelo mochung' ne branches wate nyaka counties te kawuono mondo wawinjre ni ka ok ochul pesa ni wadwa timo nang'o. Bende giywak ni jolwedo mosetiyo ne piny owacho kuom thuolo malach bende koro ndike tich mongirore. We have a number of staff who are employed under universal health care who have served the country diligently for over 3 years. And up to today, these people have not been confirmed in the service and they are still serving as casuals in the government. Walter Nyambaga, Ramogi TV.